skunde kanyakla kod jopuonjre moko. Wacho ni nitie jomoko mawacho ni jopuonjre wa osebedo katimo maber, gin jogo ma osebedo ka yudo max 400, 440, 450 kadhi malo. To sani nitiere kako odwok gi piny nyaka kata 370. Nikori wacho ni akia ni tam mane mabendi tiyo godo, kata kamano gidwaro ni mondo max obed kamoro achiel. Para ni jogi gima ne ogitimo to en ni ne ogitimo nonro no maduong'. Onego bed ni kapok igolo duoko mar gimoro amora to ne ging'i migoye miwachi ni gini en mar the whole country. No nego gibed piny nikech pod ne wan gi nafas maduong' kabisa. Ne pok wachopo kata mana e Disemba, pod ne wan e dwe mar 11, pok nwachopo e dwe mar 12. Nafas pod nitie. Nyithindwa ne dhi duogo e skul dwe mar tarik 7. Nafas pod ne nitie. Ok ne wane gimomiyo ne girikni. Koro ndalo kata mana juma achiel mane pod odong'ni ne pod gin gi nafas no mar bedo ni koro ging'i ma gitim nonro maber, ma ka gisetimo nonro maber to koro kwa bed gi chochni mar duoko mar penj. Sama koro gilando ni joma ntiere gi ng'uru mondo chwal negi, en ang'o ma bende idhi tim? Idhi nono